Ero wacho ni iwacho ni kit siasa to ok lokre. To osiep mane kind jatend piny Kenya to gi Raila Amolo Odinga nyalo miyo ing'iyo piny ma kaluo gi wang' maber. Siasa kata ok olokore. Seche ma pod gin e telo. Ing'eyo ni ng'iyo kaluo gi wang' maber nyalo temore. To lakini kapok ing'iyo kaluo gi wang' maber, dikuong irangi e piny jolang'o kuma Ruto aye. Irangi e piny jo-Kikuyu kuma Gachagua aye. Joke ma ywak ma kata joluo ok ywagi. Joke ma winjo lit mar sirikandni malo kata wan joluo. Wan ing'e ni wan wacho kata ni athagora to ang'iyogo. Gin joma ne nigi hopes. Gin e joma nonyis singo mang'eny ni idhi timnegi to ok otimnegi. Koro ka jogi dalagi ema nok otimonegi singo mane omiyogi. Koro wan joma nokogone kura gi ma be osebedo e opposition gi be waneno ni singo mane omiyowa higa mokalo ka nok ochopo. To koro momiyowa manyien gi be ok obi chopo. Koro kik waketh saa kata kiparo ni Ruto biro chopo singo moro amora. Ma asenyisi ni gimoro achiel ma dipo dipo kotimre en mana Rusinga Ring Road cha. Dipo to mana ka kir kiragi. To onk ane singo mag Ruto mane ochiwo kaluo modhi chopo. Obiro mana duogo kendo higa manyien to odhi pondo e tok governors magwa. Pesa mathin ma governors gi ochoko botimo godo gikigo ema en obiro menjore godo ni ema obiro launch. Obi o launch nwa gik sirikal maduong'. To asenyisi projects adek. Okaw Kabonyo Kanyagwal, okaw ndara ma girene ma Sori Magunga, okaw ndara ma Chemelil Mamboleo. Kotimo mago to wacho ni kare sirikal ero biro yawo kaluo. To wuoye e wach niang'. Sani kembewa mag niang' ok chul jopur e yo makare. Pesa lewo. Kembe chal ma koro chomo mana kapodho. To kata pesa michulo japur en pesa mok oambatana gi input ma japur keto sama opuro niange ni. Mago ok owuoye. Eh? To magi gik ma sirikal mamalo onego bed ni wuoye ni wadwa timo ang'owa mondo wager pur mar niang' kaluo ka. Wach mar pamba. En ang'o ma gidwa timo? Rivatex sani cha ogore piny ni ati raw materials ok ginyal yudo. To thurwa kichako Uyoma bidhi Nyikano bichop Nyakach nyaka Karachuonyo gini kucha. En piny ma dwasi ne pidho pamba. Magi gik monego bed ni owuoye. Projects madongo dongo manyalo chenjo ngima mag jopiny. To mago nok owuoye. En obiro mana chung' ewi gari to wacho gike nono. To koro joluo pani joluo bro pamone to bo miye kura. To ne gipamone ma ne gipamone to ok gibi miye kura. En awacho ni warito mondo joluo opam Nikech nitie joma wacho ni samoro mbele ka gibiro tiyo gi ODM. Ing'e ni an anyisi ni an ane ground. Nane ground. Ing'e ni gini Nyasaye mane oora kata Kisumu. Sama ne gigi timre. Tiwuoyo gi jopiny. Ne giwacho ni nang'o? Jopiny ne kona kuonde te. Number one, ni Kisumu nolok, wacho ma Kisumu, mane mana nitie. Nok adhi Homa Bay, nok adhi Migori, nok adhi Siaya. Sama ne en kuro. Nan Kisumu sama ne en kuro. Ni pesa mane opog apoga e town ka. Ma nochopo town ma kata an sama nawuok Kisumu kadhi Siaya. Ni nariembo gacha moro ma okuot matin. Kijande olawa alawa karibu kijande 20. Tapenjo ni en ang'o matimre. Ni ah ni wan wawinjo ni pesa nitie town ka. Ng'ato ang'ata man gi gari maduong' ka mari ni wakili to miyowa gimoro. To an be gina wacho ni un jothurwa ok adak atamu matin man godo ni wapogre. Ni koro to udhi e buch rais ni ah wadwa mana winjo gima jamriambo biro nyisowa kawuono. To lakini gi sani wan we waring aringa town ka geche madongo dongo mag jotelo makalo kae gi to walawo wachungo to miyowa pesa adipo ka ayudo gimoro adok go e ot godhiambo. An anyiso mano to ratiro maru nikech pesa ma bende jogo biro godo kaendi ni en pesu. Ka giyudo gi ni ginya miyou kawuru. Ok en shida ni kikawo pesa mano ng'ato miyi ok ima ng'ato. Kata be nok gimaya nok gidemand nyaka migi. Ne gilawo mana gari to ginyisa ni wakili miwa gimoro. Ka gifwenyo ni en an ni wakili miwa gimoro. Awacho ni un jothurwa gimitimo ikwayo ok imaya ok ichuna kaw maendi ang' idog godo imi madam gimoro kidok e ot. Koro ne en pesa. To Kasto mar ariyo, ji nochiko itgi. Ji mang'eny nochiko itgi. Kendo Trevor nyalo nyisi ni kata kiyawo simo ka sani, bipenjo joluo mane nitie e buchego, ogo simo ka. Bonyisi ni wachiko itwa malich kwadwa neno gima rais owacho ni dhi timo. To waneno ni ng'ani riambonwa. Nikech owacho ni odhi timo gini. To e budget mar piny ma higani, gini onge. To kare odhi golo pesa ni kanye? Othuo Mbadi gi joluo. Nikech Mbadi ka en ma finance minister, Mbadi timo mana budget mane oyudo, mane jogo okadho. To e budget no gik moko mowacho kaluo kaendi gi, Ne projects gionge owacho iye. machopo mana 200 billion. Mano development projects kende 200 billion. To king'iyo budget mar sirikal gigo onge. Koro wan wadhi dewo Mbadi ni Mbadi rais nowacho ni timnwa gini. To Mbadi be wacho ni wan chik otwe lweta. Budget mane jopiny okadho ne en ma e bunge. To mae e budget mane atiyogo. Gik mowach gi an dak atim. Kik wago Mbadi. Wadhi wawach ni ng'ache mane riambonwa. Ok en Mbadi. Mbadi be owacho mana ni wacho adier. To be king'iyo